Omenda, Ramogi TV. Podong'yo mago mag uchumi mathur kanyakora mga jwang' oganda jo Kenya biro chuno mondo mi omed rido kanda kaluwore kod pek mar ngima kendo fungruok mar ngima ma oganda rito samoro ok nyal chopo machiegni. Man kaluwore kod jalony kendo jang'ad rieko ne piny owacho weche uchumi Ndii ndio okoni gope ma osemedore pacho kae ma okelo pek kae budget ma higa ka higa chuno ni nyaka piny owacho ochul gope gino makoro miyo omenda dong' mapuote tawo chenro mag dongruok. George Bati miyo waler. Kakoro midhiero mar pek mar ngima odonjo nyaka piny owacho kendo kelo nok mar omenda makoro miyo jotich piny owacho pok ochulo osara. Jalony kendo jang'ad rieko ne piny owacho e weche mag uchumi Ndii wacho ni bugo makoro piny Kenya odonjoe okel kod gope ma piny Kenya nyaka chul. When Jubilee came into office, our debt to GDP ratio was 35%. Now it's going towards 70, as said. The domestic interest was 180 billion shillings. It's now 700 billion. Our external debt to export ratio was less than 5%. Now it's approaching 30%. That is crisis levels. It's a debt issue. Why is this debt? It financed all this infrastructure that Kenyans demand. Katobro ni piny Kenya yuago pek mar ngima kod onge mar omenda makoro medo olokoyo e chuny jotich piny owacho. Jotelo buora luwo bang' jatend piny e wuodhene mag pinje maoko, gino mamiyo kata jatend piny bende wich bar. I have watched even the president frustrated. He said they are trying to put on foreign trips. Say we are only going, this is the limit of the number of people that is going to take on foreign trips. He gets there are 3 times the number. Where did the people come from? No one knows. What I have found is the preoccupation with benefits and perks and personal privileges in government at the top level for me is something I find totally reprehensible. Ndii bendo yeni piny owacho ketho omenda ka ok giketo lai mopuch mag gik mowinjore gitim mokwongo. Kama kuom josiasa bende chal mamanyo kaka ginyalo yudo mo bang' loso piny owacho. Gino mandiko ni nyiso ichlach mar jotelo. The truth is, it is true. We have a very profligate government. That I will grant you. Okay? The preoccupation of I used to interact with government about 30 years ago. And there was a sense of frugality. What politics has to be paid for. People don't run for office and win government just to make sacrifices. Mondo duok piny tiyo marach kod omenda, ndiko ni sir dwarore ni apise kaka mar janon buge mag omenda mag piny owacho, kendo nyaka ket chike e weche mag chudo mag piny owacho. We probably could strengthen the Auditor General's office so it does a lot more value for money. Audits, automation. There's a lot of automation, particularly around procurement, that could help government be more cost-effective. Nok mar omenda kod uchumi mamedo yudo pek kaluwore kod gope ma piny owacho koni nyaka gichul. Nyiso ni koro jo Kenya nyaka med tuyo kanda kuom kinde malach kapok gichako neno ber. George Bati, Ramogi TV. Temago mag thieth nyakoro mga jwang' riwruok mar lakteche KMPD